Ramogi thuolo machielo kendo mar wakni machiegni weche wa manyien mag rameny piny odiechieng' ma kawuono dwe ndalo 17 dwe mar 10 2022 nyaka Ramogi en odiechieng' ma chenro notwere od bura mamalo mar piny Kenya kama jotend migepe mane ogwel gi jatend piny William Ruto ne ochak ketie tago maliet kipiedho gi komiti ma ochung' ne nono kendo goyo kogno ka gipiedho jogo ma owalele mopogore opogore. Nyaka Ramogi ma en wach modhi chakre saa 3 okinyi kama nyaka godhiambo ma kawuono kata sani pod gidhi nyime kod dayo dho yawa ma bende nyocha ne ogwel gi jatend piny Kenya ma mondo mi yudi jotelo moromore kod lemo mane ogwel gi e migepe mopogore opogore mondo gita piny Kenya. Magi to kod mamoko nyaka Ramogi par ni mano e tielo mokwongo mar rameny piny moting'o weche manyien. Tielo mar ariyo mar rameny piny odhiambo ma kawuono nyaka Ramogi menyo sitima makaluo. Bende kama intie gi sitima moromo. Bedi poni ochendo kik idhi mabor. Tielo mar ariyo biro bedo gi twak manimba ahinya kod jatelo mochung' e weche mag sitima e gwenge mag South Nyanza. Kama intie nyalo penjo mopogore kod mano. Mokwongo wayud weche ma wamiyo pek. The assets I own, including the goats and the sheep and the camels, in 10 days' time I have to go and value my 231 camels somewhere in Kitui County. Chenro mar dayo dhojo ma owal ne lemo mag tend migepe ochakore ayanga kachiel kuom penjo ma onyiedhore en wach mwandu ma jogo mowal osekuno e ngimagi. Respondent 1 Collins Ouko Okunda B and is hereby detained at Kisumu Central Police Station for 14 days. Collins Okundi ma en acheche wi nek mar jarit Aida Odinga gikone ochwal e doho ma Kisumu bang' kanyo make. Tumeelekea huko, sasa wameenda huko, vijana wawili wameuawa na wamefungwa kwa kamba kwa fence. Obila ma Kisii ochako nonro e wi nek mar chwo moko ariyo manyo yud ka onegi kendo twe e siro mar sitima machiegni gi sikul ma Nyamoke. Arwakni machiegni nyaka Ramogi kod achako iko weche mag rameny piny kod mago ma otendegi weche manidhi nyime od bura malo mar piny Kenya. Jaloko marwa kuom thuoloni duto te iluongo ni Belinda Dhiambo. An nyinga George Bati. Inyalo tudori koda e namba 3600 mano namba mar ote machuok mar Ramogi TV e weche manyien kaachiel kod alai mar tudruok mag oganda kata social media kama oting'o Facebook kaachiel kod Twitter handle en @RamogiTV.ke. Bende par ni nyalo luwo weche gi e Twitter handle mara ma en @GeorgeBati_. Nyaka Ramogi YouTube bende yudo mar Ramogi TV. Wachako kod weche ma owuok e od kata e od bura mamalo maduong' mar piny Kenya. Jogo manyocha ne owal jatend piny Kenya William Ruto mondo miyo mar tend migepe ne ochak maliet e od bura. Musalia Mudavadi ma owal e lemo mar jotend migepe ne okwongo chopo nyim komiti mar od bura ma kapenjo maduong' ne en kabende lemo mare manowale opuodhi kod katiba. Aden Duale ma owal mondo miyo bed jatend migawo mar jolweny, Alfred Mutua ma ochung' ne tudruok pinje maoko, Justin Muturi ma owal e lemo mar Attorney General kod Alice Wahome mar migawo mar pi duto ne ochopo e nyim komiti no ka gine mano ketgi mondo migi chopi odiechieng' mokwongo ka giduoko penjo mane idhiro negi gi jokanyo mag komiti no. Through you, Mr. Chairman, talked about victimization of Kenyans through the cartels, and it is true. I have some tricks up my sleeve, and I don't want to speak about them publicly right now because, you know, these cartels will work on them. But I can assure you, within a few weeks, I'm dealing with these cartels because I've been made to understand that some of them are even owned by government officials. And they're going to do everything because they're making tons and tons of money out of our people. And some of the things that we want to do is that it's a clear recording. If you're going to send our kids overseas for work, you need to have a record of who you are sending. You need clearance by the foreign ministry, not only by the labor ministry. And when they arrive in that other country, we'd like to get within 2 weeks to know which home, their domicile, and where they are working. If we don't get that list, then that organization will not be allowed to send any other person to that country ever again. We must cultivate a culture of respecting institutions
that have been provided for in the Constitution. Is the good nation. So my view is that I will not hesitate to encourage members of cabinet at all times to make sure that they respect the summons of Parliament. I think given that we've had this constitution for the last 12 years or so, it is still work in progress. But we should not rush to change or try to fix it or the other. That time as we have fully implemented everything under the constitution itself. But I think it is possible the Honorable Kalibami, Mr. Chairman, was concerned about particularly not respecting the other arms of government, the judiciary and parliament. But I want to say, well, sometimes it could be a matter of body chemistry. That maybe somebody felt that decisions were not Kapurwan mane mago motende gi weche manowuok e od bura mamalo ne jogo mowal ne lemo mag tend migepe ne obedo kinde matek e nyim od bura nengo mwandu magingo ni mundu kod yudo maratiro maonge kod mibadhi. I, Justin Bidan Joka Muturi, do hereby swear to testify on all. Odiochieng' mokwongo e nyim komiti mar od bura mamalo ma piedho jotelo mogwel e lemo mar jotend migepe ma oteli gi spika mar od bura mamalo Moses Wetangula. Jotelogo ne oketi orindi maliet ka achiel kuom penjo en mar yango mwandu ma jotelogo nego kod kaka ne giyudo mwandugo. Ka okwedo moko kuom weche mibadhi mane oluonge nyinge kinde mokalo, Musalia Mudavadi ma ogwel mar bedo jotend migepe ema nobedo wendo mokwongo e nyim komitino kendo yango kwan mwandu ma en-go kowacho ni en mwandu mage ka oriw nyalo romo bilion 4. Mudavadi olero ni mwandugo gin mane ochako loso chakre ne odonje telo tarik 1 dwe mar abich higa 1989 mane oyiere kuom thuolo mokwongo kaka jatend migao. Ka moko bende okoni oseyudo e ohala mage motimo. Kodwoko penjo mane en spika mar od bura mamalo Justin Muturi ma bende ogwel mar bedo attorney general ma pachoka olero ni mwandu ne nyalo mana romo milion 700. The chairman, I've been a very modest public servant, and my net worth is currently estimated at just about 700 million. Wach mwandu Muturi koro nyuolo penjo kaka noyudo milion 400 e higa achiel ka e kor higa mokalo ne olieko ni mwandu ne ka oriw miyogo not nyalo romo milion 300. Aden Duale mogwel mondo ka opuodhe to bed jatend migao mar jolweny okoni en mwandu ne nyalo romo milion 851 ka olero ni magi oting'o nyaka ngamia ma opidho e gwenge ma Kitui. Chair, I'm worth 851 million Kenya shillings, including the assets I own, including the goats and the sheep and the camels that I own. So I had to go and even in 10 days' time, I had to go and value my 231 camels somewhere in Kitui County. My current source of income annually in terms of rentals and others is about 10 million shillings. E kinde mano nyiso ni ene moromo telo ni migao mar tudruok pinje maoko. Alfred Mutua ma bende ne en gavana mar kaunti ma Machakos bang' ting'o muma kendo iye nodhi wacho adiere nyim komitino owacho ni en mwandu ne nyalo mana romo milion 420. What is your financial net worth? Approximately 420 million shillings, Mr. Chairman. And what are your current and anticipated sources of income? I have businesses, hotels, and a few apartments, and a few biasharas here and there. Nothing much. Kakoro komiti ma piedho jotelogo dhi nyime kod tijgi, geno mar jo Kenya en ni gichung mong'ith jotelogo kendo giyud jotend migepe mabiro tiyo gi chunygi mar kelo lokruok ne oganda jo Kenya.
Midhiero mar laro chula ma Migingo ne obedo achiel kuom penjo manopedhi e nyim Aden Duale mageto lemo mar bedo jatend migao mar jolweny. Duale wacho ni en owuon oikore mar medo tiyo gi okenge mag chike neno ni Kenya oyudo ratiro mare wi chula no ma osekelo ywaruok e kind piny Kenya kod piny Uganda. There are people being harassed at the Lake Victoria by Ugandan Defense Forces, fishermen. Fishermen are unable to fish in that area where we represent. The Ugandan forces are all over the lake. What plans does he have to defend Kenyans or fishermen in nature, not only pastoralists and camel herders? Mr. Speaker, on Lake Victoria, I think I answered that question. It is just like the one of Migingo. Now we have an MOU, KDF have an MOU with the Ugandan Defense Forces, and the boundary committee is handling, and the international boundaries office at the office of the president. Now that we have an active, sober, energetic president and a workaholic president, a lot of the many issues Kenyans were facing, I can assure you will be resolved, including you will fish without no hindrance under the leadership of William Ruto. People will fish, farmers will have fertilizer, and cattle farmers, herders, pastoralists will have peace to herd their cattle. That I can assure you, because that is what we stand for as a coalition. Collins Okundi ma en achiche winek mar Barako Duoro ma en jarita mar Aida Odinga otere doho odiochieng' ma kawuono. Okundi manyomaki nyoro gi obila mag okwach kich otere doho gi ketho mar nek ma itudego. Doho ogolo chik mondo mi geng'ne kuom thuolo mar ndalo 14 ka nonro pod dhi nyime ewi masirano ma nyocha otimore e boma ma Kisumu. Owinjore dok kendo tarik 31 mar dweni e nyim doho. Barak nyocha ne onegi otieno mar chieng' tich ang'wen ka obila nyo gikone bende ondhiyo bunde ma ichich ni ne oti godo e nek mare. Respondent 1 Collins Ouko Okunda B and is hereby detained at Kisumu Central Police Station for 14 days. This will enable the Directorate of Criminal Investigation to conclude the investigation. The respondent will also be escorted to see a dentist and to see a doctor for treatment. The matter will be mentioned on 31st of October to confirm whether investigations have been completed. Achich maduong' ma bende en jasiasa Gladys Njeri Chania ma odonjne kod ketho mar nego jaode George Mwangi Kamau pod ibiro geng'ne od ang'ech kuom thuolo mar juma achiel e kinde ma obila dhi nyime kod timo nonro margi. Ma en bura ma ong'ad kod jang'ad bura Wilson Rading e doho ma Kiambu ma bende nochung' kar tiende mar rido ne Gladys kod achich machielo ma oyang nyinge kaka Morris Mbugua. Achije ariyogo nyaka sani odwokie tesend obila mag Giri kod Muthaiga ka girito ndalo 7 mondo mi gidogi e nyim dohono kama unyocha ne okwany ringrene bungu bang' ripot donjo ni olal. Just to put the pedestal here and to balance the interests of the parties, it will be of less prejudice if the period that is requested, I can see that it is the 14 days, but the court will allow the period to be for 7 days. Yeah? So the application dated 17th October 2022 is allowed for a period of 7 days, then we shall mention it on 24th of October 2022 for further orders. Kapod wan mane weche motende gi weche magarita kwe kod nek magalagale en ni obila ma Kisii ochako nonro ewi nek magalagala mar chwo moko 2 ma hikgi nie diere mane oyud ka onegi kendo twe siro mar sitima machiegni kod sikund primar ma Nyamo Kenye. Koyango wachno komanda mar obila e sub-county ma Kisii South Charles Muchinji. Ji ariyogo moyangi kaka Eric Ogega ma jahigni 25 kod Danvas Makembe ma jahigni 20 ne oyud kod adhonde dendgi. Ranyisi ni chali ne onegi kamachielo eka bang'e odhi otergi machiegni gi sikundno gi jok mapok oyangi. Jopiny makono chich ni rowere moko ma osekonore kendo monjo jopiny ema nyalo bedo ni ne otimo tim mar torano ka gikwayo nonro mapiyo ewi nek makamano.
Apisa mag okwach kich DCI ne otimo nonro kama ne okweny ringreji ariyogo kane pok otergi e kar kano ringrejo ma otho mar hospital maduong' ma Kisii motelo ne bero. Leo tumekuwa na incident mbaya sana. Takuna moja asubuhi tumepata information kwamba iko watu wameuawa karibu na shule inaitwa Ramogi Primary School. Tumeelekea huko, sasa wameenda huko, kuta vijana wawili wameuawa na wamefungwa kwa kamba, kwa fence. Kuangalia ni kama kulingana information investigation ya kwanza, initial investigation ni kama hawa wameuawa elsewhere, si hapa. Hapo nimeona hata gari ni kama walikuja na gari wakamefurutwa mpaka kwa fence ndio wamefungwa kamba hapo. Wamepikwa ni kama na planned object kwa sababu wako tu na some process, lakini wana damu inatoka kwa mapua. Na majina ambayo tumepata yao, mmoja anaitwa Eric Ogega, mtu kama wa miaka 25, na mwingine anaitwa Danvas Makembe kama 20 years. So tumewachukua miri, tumepeleka level 6 mortuary pale. Tunachunguza kwa sababu ni kitendo mbaya. Tunataka mtu kama amekosa ashikwe na apelekwe kotini, aenda face the law. Hatuwezi kubali watu kupikwa na kuuawa hivyo ofyo. Tunafanya uchunguzi, wale ambao watapatikana pia watastakiwa. Wizi umekithiri sana. Vijana wadogo wanaiba Topachi en mane kotenore gi weche manyien. Ka wadhi yweyo ka waduogo pod wan gi mathoth. Kaw thuolo mari mondo irang makare bengi kata kambi midwaro kawe hola. Mai biro konyi e ng'eyo okenge monego ilu mondo ikaw hola kod gigo ma idwaro mondo ikaw hola no. Kapok piny oru, kapok oyaw chiro, jopur ochako odiochieng'gi. Ng'ato ka ng'ato gi gombo mar kelo lokruok. Wachalo joma timo research mondo mi wakel gik man gi value. Ma ok odewo kama idake kata gima ipidho. Pith mar kich en agribusiness. Riwri kodwa mondo ipuonjri yore pur. Cover crops inyalo pidho ei puothi mar rabolo no. Jopur kod chiro mag jopur. Kendiel ma dende ber ema biro mi market. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 mar odhiambo. Mane Ramogi TV. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kendo pogre pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. Kwa majina ni Helen kutoka Western na nimeshinda, na naambia tu hao wengine wenyewe wanashiriki nayo watashinda. George Dongo kutoka Katanga, na mimi nilikuwa nimecheza Major League Jackpot. Mimi ni mshindi wa 150K. Kuwa mmoja wao. Cheza Major Leagues Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416.
Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Machiegni nyako Ramogi wamedo dhi nyime gi weche manyien gi sani kama bende korora ni walima ne mago matimore gwenge ma Siaya kocha ahinya kotend gi weche mag chiemo. Tend kaunti ma Siaya bende okodong' chien e ingo nyasi mar jiwo tie mar chiemo. Ote maduong' ma ochwal en jopiny ma Siaya mar mondo mi gipidh cham manyalo nyak kata mane kinde oro. Gavana ma Siaya James Orengo ka oluso e nyasi manobagi gwenge mag Sididia sub-county ma Ugunja okoni oikore maneno ni jopur ma Siaya yudo resruok mar kaka ginyalo puro cham karanyisi ogolo kata mogolo en gwenge mar Arieda. Ne otere kod jodito mag piny owacho ma Siaya kanyakla kod riwruoge machwalo chenro mag jiwo nyak mar chiemo. Aspiration is to bring more farmers on board to enhance productivity, that is yield per acre. In as much as we work on production, we also need to focus on productivity. Kwa hivyo mimi naomba katika mambo ya chakula tujaribu ili tuwe na heshima, tujitosheleze kwa chakula. Tukikosa kuwa na chakula ya kutosha, hiyo heshima yetu itakuwa ni heshima duni. Na ndio umeona kwamba Jumuiya ya Madola katika nchi dunia nzima, United Nations, imekuwa na mpango amba organization ambayo inaitwa Food and Agricultural Organization. Kwa hivyo lazima tufanye kilimo biashara, na katika Siaya inawezekana. Nyalore Kawuok e kaunti ma Siaya nyako Ramogi wadhi e kaunti ma Homa Bay. Gavana mar kaunti ma Homa Bay Gladys Wanga osedayanga chenro mar keto ler e bombe mopogore opogore e kaunti no kaka achiel kuom yore mag jiwo ler kod rito alwora e gwenge ma Homa Bay. Chenro ma kamano mabiro bedo kadhi nyime dwe ka dwe bende onywande migepe mopogore opogore ma ochung' ne rito alwora e kaunti ma Homa Bay kaka Emio Waler kod jafwambo marwa Alia Beach. Chenro mar keto lerno ne ochaki okinyi ma kawuono gi e bus park ma Homa Bay, chirni mayudore e bomano kaachiel kod chiro mar rech mantie dho wath mapaya kaka achiel kuom yore mag jiwo ler kod rito alwora. Gavana Gladys Wanga manotelo e chenrono okoni gibiro bedo ka gidhi nyime gi keto ler e kuonde ma opogore mantie kaunti dwe ka dwe. Moloyo waywe chirni wadwa no bed maler, waywe nam wadwa ni pi obed maler e dho nam, wapidho yien wadwa ni mondo alwora obed maralum kendo maber ma ji nyalo yudo kama nyalo yweye. Mama na chakruok en gima wabiro timo dwe ka dwe kuonde mopogore opogore. To en chakruok nikech bende wang'iso ni wan kaka jotelo waketo mainowa e weche mag ler. Wadwa ni mondo Homa Bay obed maler kabisa maka ng'ato bire to winjo ka en kama ler. Gavana Wanga ojiwo jopiny mondo kaw ting' mar rito alwora kuonde ma gitiye ka okoni biro chunogi mondo gikaw chik ne joma ketho alwora. Nikech ler chakore gi ng'ato ka ng'ato. Wabro wacho ni ka in koro yudi kiwito takataka ovyo ovyo, nitie fine mibro goyi mondo mi ichul mondo mi ler obedi ni nyalo bedo dumisho. Omiyo wakwayo oganda wa ni mondo wabedi ni wanyalo keto alwora wa mondo bed maler kaka nyalore mondo mi oket ngima wa odhi malo. Chenro mar keto lerno bende ne oyuore gi jokanyo e riwruoge moko mag piny owacho ma osebedo ka jiwo wach mar rito alwora e kaunti. Wapuonj wachni nyaka kuom nyithindwa mondo ging'e ni wach mar taka en gima wan wawegi
wakawo nikech kwa rito alwora to waritore wan owuon, kwa ketho alwora to wakethore wan owuon. Chenro mar keto ler manochaki ayanga e boma ma Homa Bay geto bombe duto madito mayudore e kaunti ma Homa Bay kaachiel kod kuonde ohala ma jowalo osebedo katime chenro mag ohala kaka yor jiwo yore mag ler e kaunti. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Bende ing'eyo ni riwruoge mag saga kata SACCOs nigi ber mathoth kaka hola ma idwaro mapiyo kata emergency loan, hola mar school fees kod hola mag dongruok maduto nyalo yudore mane odiechieng' achiel. Chal nade? Chal ka gimihum kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kik ihum ahinya. En mana ni asebedo e histori ahinya. Mana kaka rali manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e histori kamoro amora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gituch kod gik mamoko ka gitimore kuonde opogore pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Weche ng'eny sa matin. Nyakwa Ramogi. Kaka jokanyana, ere kaka wadhi gore gi jogi e yor loso mwandu? Wawinji maler, penjane penjo main godo no. Ng'ato kik iluong ni mwashemewa kapok otimo gimoro ma eshimika. Tini jopiny. Wang mbui kae ni wacho ni budget idhi somo ok nyal konyo uchumi masani. Koyot mbele kae. Gimi thuolo mokwongo ne weche mag thieth. Jowa ok thor lao ohala chik. To sane makuru chopo kama ginyalo wache gik machando chunygi. Buch Jopiny, tudri gi jalendo Trevor Mbija, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV, kik bai. Ng'ama miyo ong'eyo ber mar tim makare kaka math mokinyi manigi ndhadhu kendo milimili kod blue band pile ka pile opong'e gi omega 3 kod omega 6 gi teko madwarore. Math mokinyi gi blue band, dongruok mag-gi makare pile ka pile. Have doodles taken over your home? Hey, I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodles strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on doodles. Get Bolt insecticide today. The league tables are taking shape. Winning on Shabeki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on the English Premier League, French Ligue 1, Spanish La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabeki.com. Kua Shabeki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabeki.com is authorized and regulated by the BCLV. License number 416. Shabeki.com. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Ramogi ma en rameny piny kana nyisi ni rameny piny nitiere gi kore ariyo. Kore mokwongo en mar weche manyien, kore mar ariyo en mar twak. Wamenyo piny odiochieng' ma kawuono mana ka wang'iyo ni to weche mag teko sitima chalo nade. Omiyo odhiambo ma kawuono an gi mor ahinya mar bedo kod wendo marwa ma en maneja mochung' ne weche mag teko sitima e gwenge mag milambo mar Nyanza kata South Nyanza ka en kod kare mar tich mare en Kisii. Kata kamano
omako gwenge mag Kisii, gwenge mag Nyamira, gwenge mag Migori, gwenge mag Homa Bay. Kata kamano en gi ng'eyo bende kotende kod kaka weche mag sitima tiyo e alwora mar gwenge mag Nyanza. Omiyo wabiro wuoyo kode weche mag sitima ahinya e gwenge mag Luo Nyanza kod kaka sitima osebedo ka chalo. In bende ka in gi penjo nyalo oro na namba 360 nyakwa Ramogi mondo abed gi yot mar chwalo penjo mari ne jatelo ma bende wan go dhiambo makawuono. Amosi ni oimore jaduong' Dan Oviero. Oimore George, erokamano kuom rwako e studio kawuono. Erokamano engineer. Erokamano. Machiegni mar Ramogi kendo wabiro mana go mbaka kotende koda tich ma in iwuon ilony nikech in midusa ahinya mosetie weche mag neno ni sitima obedo ne ogandawa kendo isebedo ka itudore kodgi kinde ka kinde mane gibedo gi sitima makare. Nitiere penjo ma gibiro penjo ma ka oponi gin gi penjo moko ang' ne duokgi kaluwore kod kaka in bende isebedo ka itiyo. Nyakwa Ramogi, kapok wadhi nyime kod twak marwa, adwa ni mondo mi koro ni anyisi wach medruok mar nengo sitima kinde ka kinde, lal mare, pek mar yude, gin moko kuom gigo ma jogo ma timo ohala matindo tindo ahinya ma oyiengore kuom sitima bedo godo. Nyakwa Ramogi, bende par ni ma biro e kinde ma nengo mar ngima bende koro medore. Kanya kagie sani iwacho ni sitima osemedore kod $2 kuom unit ka unit. Nyakwa Ramogi, Edwin Okoth okolonwa weche mamiyo pek makamagi bedo kod paro ma jopiny ni godo ewi weche mag sitima. Wawinjane kaka lipodno en. Omenda ma oganda chulo ka ginyiewo teko sitima osemedore kod ma ok tin atamalo 16 e dwe achiel mosekalo, kama pek mar nyiewo teko sitima koro yienge medruok e omenda ma oganda chulo kembe manyayo teko sitima ka gitiyo kod diesel. E dwe achiel mosekalo, omenda no maong'ere kaka fuel energy charge mane en $4.6 unit ka unit mar teko sitima sani koro $8 unit ma Kenya Power uso teko sitima atamalo 15 ma oganda chiko okang' ma koro pek ne oganda matiyo kod teko sitima e timo ohala kata mane utegi. Da kwayo sirikal mantie sani ging'iwa kaka wan jo business man piny, wan gi rem kendo wan gi ywak ka de ginyalo konyowa kaka units giduoke kama ne entiere chon. Nyalo nyiewo mar 100 to ni miyi 10 units, but for us now kinyiewo mar 100 tiyudo kumi units abich point some units. Charges manyocho men gi chandwa matin, koro wakia gimomiyo. In fact chon kane ichulo stima kata 300 to inyalo yudo at least 3 weeks kitiyo tima beto. Sani ichulo 300 to within 2 weeks pesa na olal. Koro wakia gima jo power paro kodwa. Nengo mar sitima jopiny golo chudo mopog nyadiboro, kama omenda moko dhi ne kembe manyayo teko sitima ka gitiyo kod diesel kata FCC, omenda moten kod teko mar siling mar Kenya, omenda ma imiyo bede migepe kaka EPRA, WRA, REREC, kachiel kod omenda ma imedo kaka pek mar ngima medore. Ok en mana ywak ewi nengo teko sitima kende, lal mar sitima kinde ka kinde bende hinyo oganda kendo nyuolo paro ni kambi mar Kenya Power ok oketo sinani e tije. Ka sitima lal, an gi lal mang'eny. Mashin ochung', pas bok anyal goyo, samoro ng'ato kelo lai mar repair dwa nagone pas, pesa nang' weya, to mondo mi jo power biolose, it will take time. 1 week stima nyalal kata didek, especially tinde Sundays, othoro ga lal mahingo odiochienge te. To be seche moko biro ma power nene piny, ma seche moko kata mashin ok mor. Ne nitiere gima notimore transformer, to en gima osekawo juma achiel mangima ka stima onge. Koro iyudo ka oketho weche mang'eny nikech wan gi jo ohala. Mar ariyo omedo weche mag maundu mondo dhi mbele nikech iyudo ka kuonde dak mongore ma wadakegi nitiere corridors mang'eny. Koro iyudo ka simu mimayo ji ka wuotho e corridor gi osebedo mang'eny nikech stima onge. Pek ma oganda yudo ka gichwalo dwaro mar bedo gi teko stima osemiyo moko kuom gitiyo kod yore ma ok owinjore e yude, okang' mamedo choro gi machiegni kod midhiero manyalo kelo tho kata ng'ol ne oganda. Ka lure gi slum area mwadake sani, iyudo ka cost mar power kidhi timo application ji mang'eny ok nyal yudo pesa mondo apply godo stima. Koro yudore ni dak makaeni jomoko kawo illegal connection. Kenya Power bende ywak ne ni thoro yware ka oganda ochiwo ripot ni lainde mag stima okethore.
okang' mamiyo jomoko paro ni kambino onge kod siso mar tich nikech onge piem magin godo e chiro. Gi kama chunye ni aneno pol moro kochung' kocha cha ombek ni odwa lwar to seche molwar to wan gi ute kamoro ka kamoro omiyo wakwayo jo Kenya Power ka sunga moro nitie to gigamnwa sola. Amna samwa wuoye ni Paulson diero Paulson kaka yamo yukni ayuka matene ni to gin gik ma gin dangerous nikech mokwongo gimakore gimuoch ginyalo kelo accident to mar ariyo nyalo budho kapok odhi molosgi. Da bedie ni nitiere ng'at madhirogi kambi moro kendo ma bende uso stima kata kaka jo sola gi kida nyalo timo mo effort to waparo jo Kenya Power ne nyalo bedo maber. Penjo maduong' koro en okenge ma Kenya Power biro kawo mondo kata bed ni nengo stima idho, oganda nyalo yude mayot kendo mapiyo ka bende ok obilal kinde ka kinde kaka osebet e ndalo mosekalo. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Nyako Ramogi, mana kaka nanyisi motelo ni wan kod wendo mara midusa Dan Obiero. Mago moko kuom paro ma jopiny ogolo, lipot molose kod Edwin Okoth. Nyako Ramogi bende dhi loso moko kuom chenro mar twak marwa odhiambo ma kawuono. Pach jopiny go, penjo ma in godo, dwaro mari kaachiel koda gimineno ni owinjo bed ni rido. To bende injinia Dan Obiero nigi kaka samoro nene ma in iwuon kaka ng'at ma samoro tiyo gi sitima ok ing'e ni mondo mi ochop kama ochope no chopo nade. Magi weche moda ng'e rameny piny kawuono. Rameny menyo sitima, koro akia ni rameny ma menyo sitima koso sitima ma menyo rameny gimenyore. Wachiegni injinia iwinjo moko kuom paro ma oganda wa ogolo. In iwuon isebedo e gwenge ma kaluo kendo inyalo wacho gik ma in bende iseneno. Mokwongo kopogore ni in jatich matiyo gi kambi ma keyo sitima e pacho ka, in bende isetiyo gi sitima. Koro miyo inyalo ng'iyane to nyaka kama wantiere Luo Nyanza, sitima marwa kata mar oganda joluo ne kama chalo nade, rang'eny mare kinyalo. Erokamano George. Mokwongo ago erokamano kuom luongowa e studio kawuono, miyowa nafas mondo kaka Kenya Power wan be wamekete dhowa e weche mek stima. Nikech awinjo kaka jo customers oloso kendo giloso maler kabisa. Gima dawache wach lal mar stima Luo Nyanza. Nitie kuonde moko ma stima pod ni mabor. Substation ni mabor ma yudo kuonde machalo Usenge, kuonde machalo Asembo, kineno Nyatike, line awendo nyaka Nyatike, kakalo Gogo machop nyaka Nyatike. Koro gimoro moro motimre diere kae, kochote diere ka to nyaka affect customers man mbele. To mpango to nitie ma beyo nikech Kenya Power ok ti kendgi. Wan gi rural electrification machoro stima e gwenge, kendo wan gi Ketraco. Ketraco tijgi en line ma ogere chuma cha ma kelo stima e voltage mar 132 kilovolt. Koro Ketraco nigi mpango mar choro stima go mondo kuonde ma stima pok ochope maber mondo bed gi stima ma yudore sama customers dwaro. To gima daher wacho e wach awinjo ka customer moro lose wach illegal connections. An daher wacho ne customers ni kidwaro stima takwayo ni mondo dhi office Kenya Power man machiegni kodi mondo itim application ni bro bedo processed miyud gimiluongo ni quotation. Moro ba winjo ko wacho ni quotations go be ni malo sana. To wang'euru ni Kenya Power be nitie biashara nikech gik ma itudo go stima te ing'iewo. Koro quotation en obiro gi market rate, bei mantie e chiro. Anyalo wacho kamano. Koro mondo ka nitie yo ma idwan mondo konyi mondo yud stima, nitie group scheme ma ochokoru kaka group. Basi miyo quotation ka achiel, basi uneno kaka upogo, koro kelo bech stima piny. Koro akwayo customers wa madwaro stima mondo kik odhi kuom jok mawuotho e gweng' ma nyalo wuondou ni wanyalo ketonu stima e bei mayot. Bas bang'e stima no ibro fual tibet gi asara. Kamano. Alright.
Erokamano engineer. Engineer wach mar lal sitima. Wijo ka in bende gila to jopiny bende wuoye. Lal mar sitima iwacho ni olal kinde ka kinde. To samoro kolal ikawo seche malach ahinya kapok oduoke. Nyiso ni samoro ng'at mane nigi ohande moro ma oyiengore gi kuom teko sitima. Gimano uso ni nyalo bedo ni okethore. Kata ko kamano to koro nyalo use yo mayot ma oingo kaka nonjo bed ni oyude nweng'o. Jok moko ma bende gin funde kuom ranyisi kata jojua kali. Koro inya yudo ka peso bae kata ng'at mano winjo bed ni otiyo ne cha koro iyo wang' kode ma samoro ywaruok moro bede koro inene kaka ng'at ma ok jaratiro. Wang'e ni wach mar bedo mongirore mar sitima ma dho ngere nyalo wacho ni reliability mar sitima e gwengewa. Bende sitima ma kaluwen reliable ma ka ng'ato chako gire moro to ng'e ni wan gi sitima moromo koso wach mar substations kae ma koro miyo gini bedo kama. To kopo ni en mano okang' mane ma Kenya Power kawo mar ni substations go bedo machiegni gi jopiny mondo kik bed ni jopiny mathoth ahinya branches gi bedo mang'eny, load bedo mang'eny mamiyo samoro sitima nyalo lal kinde ka kinde. Erokamano George, okabi keto wache substation no ahinya nikech dhano matiyo mondo sitima obedi. Nikech kata ka substation ni mabor. Yes. To pod kaka Kenya Power onego bed ni ka ng'ato chiwo report to onego bed ni wadhi piyo mondo waduok ne sitima mondo biashara ne odhi mbele. To akwayo jowinjo ni mondo kuyudo shida mar sitima kamoro amora nitie USSD miwacho ni *977#. Mano kigoyo to omi options. Anyalo wacho ni options mar reporting stima, inyalo ng'iyo bill mari mar stima, inyalo ng'iyo token mane ing'iewo 3 kodok chien. Tinyalo kata apply mondo ibed self reader. Self reader ni ka mita ni ok som kata kidwa somo mita ni kendi. Tisomo nitie nafas ibro mi tarik misome mikete reading ni no tioro. Koro ajiwo customers ni mondo okaw nafas mar report. Ka stima olal to kik imany ja Kenya Power ni gone simu direct. *977 ni konyo kabisa. To sani nitie wan gi system ma ka report to onenore computer dichiel. Ok en gima pod bro dhi mabudhi. Koro ka ng'ano nene to nitie ng'ama analyze gigo pile pile. Koneno ni ma obudho ahinya to nyaka openja ne joma tiye e field ni ang'o motimore kae. Koro lal kendo wach lal mar stima Luo Nyanza kendo anyalo keto ni nitie line manoger manodhi nyaka Kisumu koa Olkaria okalo Lesos. Mano konyo area mar Kisumu gi Siaya. Stima gi reliability sani koro ber. Rationing ok timre kanyo nikech stima direct Olkaria. To mabiro South Nyanza nigi tabu matin nikech teko no ok nyal chor gi waya mantie sani no. Connection ma Mamboleo madhi Chemosit madhi Kegati Kisii Awendo nyaka Ndhiwa. Stima no ok nyal kalo nikech line no pod tin. Koro sani wageno ni KETRACO okawo nafas no, gidwa gero line ma Narok madhi nyaka Bomet mabro romo gi line ma Chemosit kadhi Kegati. Koro mano bro choro stima mang'eny area ma South Nyanza. Ma wageno ni rationing matimore sani sama stima ka machine ma Sondu gi ma Takwel olal kata giloro for maintenance to koro stima bro chopa South Nyanza maber. Alright. Ma to koro penjo manyalo penjo elo samoro joma tiyo gi sitima ni samoro iyudo ka joma tiyo gi sitima seyo Kenya Power. Badhe Kenya Power ema ji ong'eyo. Bede mamoko ma KETRACO gin to ji penjo ni mago to gin kendo magi. Gin ji ong'e ni ma ka en engineer Dano Biero. Ji ong'e ni ma engineer Dano Biero mar Kenya Power. Te ni mwalielgo gi mag jo Kenya Power. Penjo en ni ang'o momiyo samoro kuom ranyisi ka transformer omuoch e gweng' moro. To jo Kenya Power biro kawe mapiyo. To ka gisekawe koro duoke jumbe 2 pok oduoke, jumbe 3 pok oduoke. Wanyalo chiwo ranyisi. Ka imanyo kipande sani e piny Kenya. To in gi ng'eyo samoro ni bang' dwe achiel kipande ne ni nyalo wuok. Kidhi manyo kata passport
nitiere agreement mar customer gi jo providers gi service providers ni bang' ndalo ma kama owinjo bed ni waseyudo gima ang'o miyo Kenya Power to pok oketo mae maino mar ni joma oluongo ni customers gi ok obedo e mudho ahinya kuom thuolo malach to kopo ni nitiere en ndalo adi ma owinjo bed ni duoko ne ng'ato transformer poni transformer omuoche gweng' moro mokawe gi jo Kenya Power. Erokamano George, wawach ni stima kolal yini wacho ni transformer stima kolal wan gi gimiluongo ni customer service charter ma ka en kama en town madongo dongo ok onego kawo saa mokalo seche 3 mondo duok ni stima. Mano charter ma waketo ma wageno ni ka wadhi mbele to watemo mondo wachop kanyo. Ang'e ni pok wachopo lakini nitie kaka yore matindo tindo matimo mondo wachop kanyo. Transformer komuoch kata transformer kokethore seche moko kawo muda nikech transformer en gima ochalo machine oduong', en gima nyaka koro nyaka dhi e store kata nyaka yoda e kamoro eka koro to tim gimomiyo stima nolal kanyo nikech seche moko be wayudo ni nitie jomogero line mabandia ma line emomiyo transformer muoch koro kawo time nikech nyaka security be nyaka donje wang'i ane line ma bandia gi ma wagol te wang'i ane joma tiyo gi stima maonge mita koka waduok transformer nikech kiduoke mana kamano to bro dok kendo bomuoji. Koro en gima kawo muda e gini neno ka transformer umuoch to budho matin to customers wabe mondo ong'e ni transformer onego bed ni gine ma ging'iyo kaka mwandogi nikech en mokelo nu business ka koro transformer no omuoch kata ka jok moko oidhe ma ok ung'eyo to wan gi *977# ni be nyalo konyo mondo upenj joge ni gin jomage. Ung'iswa ID maru mondo wang'e ni un jo Kenya Power kata un joma nadi. Koro akwayo jowinjo ni wabeduru joma rito transformer. Polls me wacho ni jomoko idhogo upenj gi maber ni gin jomage. To bas joma ka jirandi be tiyo gi stima yo mok dwarore yudo ka jomoko kawo mita okawo waya to keto maonge mita. Wapenjuru kata wan gi namba manyalo goyo 97771 inyalo report anonymously kendo confidentially mondo wabi wachek ane ni to ang'o matimore kanyo nikech magi joma transformer wanyalo keto to ji tiyogo mang'eny moloyo kaka wang'eyo nikech line moger ma illegal jomoko tiyogo maonge mita koro ingo teko mar transformer gini yudo ka transformer koro muoch. Okay. Ndio. Gin ang'o gini kaka kambi mochung' ne keyo sitima ma jopiny bende bede gi lwedo kata changia e wach mar lal mar sitima kata pek ma samoro gibedo godo e weche mag yudo sitima ma oromo. Gin ang'o gini ma inyalo nyiso jopiny ni ka otimo ma to ma dhi timore kopo no timo macha dhi timore. Mokwongo kabisa nitie weche mar transformer ma wasewacho no. Nitie wan gi jomoko mopani contractor awinjo ka ji luongo ni contractor uno biro moyedho pol molosonwa mage joma ketho stima nikech iyudo ka gin gitiyo gi anyalo wacho ni knowledge gi dholuo gitiyo gi knowledge ma giyude pap ng'eyo ma giyude pap to ng'eyo no nyalo bet ni ok en ng'eyo manyalo konyo joma gidwa konyogi. Mar ariyo gin joma kwalo mo e transformer. Wan gi cases mang'eny South Nyanza ji pod go transformer piny iyudo ka gigolo oil gikawo copper mane iye magidhigo magimiyo stima lal. Mar adek kendo wan gi joma kwalo stima joma mita gionge mita to gidwa tiyo gi stima maonge mita magi be kendo kelo lal mar stima. Koro nakwayo mana jo piny ni ka in gi tabu moro amora gi wach stima to chopure ofis wayaw Monday nyaka Friday wuok tich nyaka tich abich. Simo be nitie *977 be nitie nyalo report
mondo wakonyu wan mana dhano kaka un kik uluor donjo ofis mondo wawach weche mek stima. Yes. Ang'e ni ji mang'eny oluoro biro kaka Nyapoa, to wakwayo ni mondo ubi abiya weche iloso. Ka en wach ma iparo ni tekni, wanyalo bet piny mondo walosi mondo ibed gi stima ma ok bi hinyo ng'ato. Nikech stima moger ma illegal no osehinyo ji mang'eny, osekelo ng'ol, osekelo tho e gwenge ma Migori, ma Homa Bay, kata Kisii kuma antie. Ji osetho nikech stima mi iketo gi joma onge ng'eyo mar kaka iketo stima maber. Tudruok mane mantiere kind sitima gi koth gi yien, nikech samoro ibiro winjo ka sama koth chako chwe ni polo komil to stima bendo lal. En tudruok mane mantiere kind koth gi polo gi sitima mamiyo samoro jopiny ok nyalo bedo gi sitima sama gik ma kamage timore? Stima gi yien ok winjre. Anyalo wacho kamano, sama yamo fwadho yien, to yien ni but waya mar stima. Ka koth ogo yien no, to koro yien komulo waya, to yien kao stima koro tero piny machalo short. Mano emomiyo sani koro wan e campaign mar ng'ado yien e line mar stima. Mabe akwayo jopiny ni kuneno ka wabiro ng'ado yien to kik wagwandre. Yien wang'ad yien mondo stima bo bedi, nikech ka yien obet to stima ok bi bet. Wan e campaign sani mar ng'ado yien ma wandiko kata kijende, wakawo kijende e gwenge, wabiro wandiko gi kanyo kendo wachulo gi kanyo, ging'adonwa yien mane line mondo ka koth obiro gi yamo to stima obedi. Gweng' ma Kisii town sani koro kata ka koth chwe stima ok lal, chon nolal kaka iwachono, sani koro ber. Koro akwayo jopiny be mondo yieno mondo wang'ad yiendegi. Seche moko wabet gi tabu gi jopiny ka wadwa ng'ado yien, nikech gineno ni yien nigi faida moloyo stima. Alright. E nengo mar ywayo sitima, ma en achiel kuom gik ma bende jopiny nyalo penjo ni to sitima iyudo e yo machalo nade? Nengo mane hiye ma oket gi Kenya Power mar ywayo sitima? Kun moko nitiere ma iwacho ni ka en meters 60 kata radius kata 100 kata 600, to ibro wach ni jogo timiyo sitima nono, kata inyalo ternegi sitima machiegni kodgi teka ni gise tudo weni e utgi kata e miechgi kata kuondegi ma gidwa ni sitima odonjie. Jomoko bende nyiso ni ochul pesa moingo mano 15,000 koso nitiere pesa moingo mano. Be nitiere omenda moketi miwacho ni ma en nengo mar ywa sitima? Program mar tudo sitima ng'eny. Yes. Nitie program iluongo ni Last Mile ma Ministry of Energy ema golo omuom mar tudo stima no. To Last Mile ni en seche moko yudo ka rural electrification be time, gine magi identify, gine magi dhi to giwacho ni kae transformer ni nigi ji matin kata noket ne school kende, koro wadwa ni mondo wamed joma tiyo kode. Koro itimo gimiluongo ni design, bas itudo ne ji stima, to bei stima mar mitudo ne jogi ni en 15,000 miwacho 15,000. To ka in iwuon idwaro stima to program no pok ochopo kari, to itimo application, emiyudo ka koro imi bei mar material mantie. Nikech mar Last Mile cha iwacho ni serikal o subsidize, gimiyo gi 15,000 modongo gi chulo materials modongo gi chulo. Koro ka idwan mondo iket stima mapiyo to koro imi quotation tichulo. E dier town seche gi ka ibet ka in machiegni gi pol obiro kar 25,000 kanyo. Kamano. Nitiere penjo moko kama bende aparo ni abiro koro kawe penjo mar jopiny bende mondo nikech gine ma joma sani koro neno kama pek nitiere. Ng'ato wacho ni nachulo new connection mawego Homa Bay County moloyo dweche 3 mokalo, to nyaka sani onge gima osetimore kata matin. To ma kore konyo nade? Diong' agone jandiko no pole kuom delay mar keto ne stima, to abro kawo namba
mondo anene ageno ni oro ni reference mare. Oro namba ka. Reference mare. Ok oro reference, ora namba gi kama wacho ni mar simu. Yes. Wabro loso kode mondo anene. Nikech ne nitie kuonde moko ma material moko ne pod waonge go matin kaka poles gi meters, lakini gisechako biro. Koro wadwa connect gik ma molewo go ema wadwa chako go mondo watiek gi. Jatelo wan pok waneno sitima modrop e gwenge wa waya kadhe wi ute wa Central Sakwa Kamuoda village mani luongo ni John. Sitima gineno mag wini makalo to onge sitima madonjo. Ma endi nyiso nang'o? Dionga kwa John ni mondo many area MP, nikech area MP be nigi thuolo mar siro wach stima ka ministry mar energy mondo gidhi mondo jatend gi mondo ong'inegi wach stima, nikech stima kakalo ting'eni man bro dwaro ni mondo transformer be mondo keti gi gik mang'eny. Koro oneane area MP mondo okonygi mondo giket stima gweng'. Nitiere neno mar Ramogi TV mapenjo ni to ang'o momiyo gwenge makaluo Nyanza face miluongo ni one face ema nitiere gwenge makono? Ang'o matimore? Ang'o momiyo dipo ni onge mar kembe ema miyo matimore, momiyo teko stima ok bed mamalo? Penjo no ka winjo maber. One face ema itiyo go e ot. To mikwaye mimi. Kikwaye one face to mibro mi. To last mile sani miyo mana ji face achiel. Kidwaro mar biashara mar kaka pong mar rego. To mano nyaka koro itim application ne kimi. Hapa ni kama ne kaka itime Kenya duto, ok mana piny luo kende. Kamano. Alright. Penjo pod nitiere ka kendo mathoth. Penjo na jatelo ni ang'o momiyo gimedo nengo sitima, nikech nitiere joma ne apply sitima 3 years ago ne gichulo 1000. Ang'o marach gi KPLC? Dionga ngis jopiny ni wan okwa determine bech stima. Bech stima ni kaka nawacho cha en luwore gi market rate. To ministry be chiwo stima yore mopogre opogre. Mar 1000 no nen mar kuonde maniluongo ni slum electrification, mano tim kuonde machalo Kibira, Obunga, Nyalenda gi Mukuru. Ema ne gichulo 1000, to mano program mane omilwedo gi World Bank. Mano dhi mano rumo. Koro masani ni en mana mar 1015 ma sirikal siro. Koro ka chuny gi olokore to gibro nyisowa bang'e. Lakini mar tarif mane awinjo ka jopiny wacho ni bech stima mar token bodhi malo. Nitie jomiluongo ni EPRA, Energy and Petroleum Regulatory Authority. Ema regulate bech stima e tarif. Wani miya bei to kako miwane kaka wachiwo ne jopiny. Mana kaka mar petrol milando dwe ka dwe. Nitiere penjo moro ka. Ng'ato penjo ni e weche mag timo emergency kata po ni nitiere midhiero moro momako ng'ato kaluwore kod sitima. Ma nyalo bet ni sitima olal, transformer muoch, pol molo oleng'ore marach, kata mana ndara ogigore piny ma ji ok nyal kalo, moro bende olwar machiegni gi skul ma nyithindo ok nyal donjo, waya olwar piny, kata nitiere emergency moro amora. Ochiwo ranyisi gi gwenge mag Sakwa, Sembo, Yoma, Imbo gi gwenge mamoko mag Game. Owacho ni samoro yudo ni nyamburko achiel ema luorore e gwengego. Madong kata mana weche mag gari no bende nyalo bedo gi wear and tear mang'eny ma samoro nyalo miyo bedo ni ok onyal chopo kuondgo mapiyo piyo mar reso jopiny poni nitiere midhiero motuch apoya nono. Kako wacho no tadiera, ting'eni kaka nawacho ni Kenya Power be timo biashara, ok onyal keto geche mang'eny e depot achiel. To gima timore ni sani kaka nawacho ni waketo lwetwa wach miluongo ni maintenance mondo walos stima lines ma nyalo gore piny go mondo kik gore piny. Mano kotim motieki, koro ing'eni tije emergency bro dok piny. Nikech ka koro iketo mtokni mang'eny e depot, koro bang'e kosetimo maintenance to koro ing'eni jogo bro bet maonge tich. Koro en mana ni ka uneno ka polo olwar manyalo geng'o nyithindo kama nyithindo kale kata kama ji kale, takwayo ni mondo ugeng' kanyo, nikech waya ma ineno ka waya no nyalo bet ni en live, en gi stima.
kik wamul wayano. Wageng' kanyo nyaka jo Kenya Power chopi. Jo Kenya Power be kiyudo ka ok respond piyo piyo, to nitie nembni kata website mar jomiluongo ni county managers. County managers kigochonegi to bro oro ng'ato piyo piyo mondo wa make sure ni kik wayano okel ng'ol kata tho e gwenge. Ben adieri ni moko kuom jotij Kenya Power rito mondo saa mar tich mar sirikal orume ka giringi dhi mondo giyud overtime kata giyud chudo masanja, nikech iwacho ni stima nyalo lal kata saa 7 kata saa 4 tirito nyaka tok saa 11 odhiambo ni eka giyudo omenda moro michulo masanja miluongo ni overtime. Gina asewinjo mang'eny George, gini wacho mang'eny to ok en adiera nikech jogi be gin mana dhano. Ng'ato ok nyal tiyo seche 8 kendo dwa medo nyaka seche 4 moko bang'e ni mondo yud overtime. Overtime no be nyaka yud authority kuom jatendi ekinyalo yude. Overtime en gima wacho ni work related. En tich ema miyo overtime bet. Seche moko tich nyalo bet mang'eny to kaka wacho ni gari nyalo bet achiel oringo dhi kocha. Koduogo koni to koro saa be orumo. To koro nyaka jatende miye nafas mar timo overtime no eka mondo tijno otimre. To be watiye shift nikech wan gi emergency office tiye shift, en shift madhi 24 hours seche 24. Ka moro donjo 8 hours moko donjo kendo. Koro ineno ka overtime no be ka overlap matin nyalo bet kata 1 hour kata 2 hours ka gidhi mabor eka overtime no ginyalo yudo. Ma en Nyanza, kuonde ma oganda mathoth ahinya medo yudo sitima to giyudo mana mondo giyud dwaro mar chopo ngima margi mapile pile. Nyiso ni nitiere gik moko ma ji keto mar mondo gichop godo dwaro margi, weche mag ohala. Ang'o ma owinjo bed ni Kenya Power timo kata chenro mane ma un-go kaka Kenya Power mar ni stima obedo mongirore e gwenge ma Nyanza, kopogore gi wach mar gero lai mamoro mawuok e gwenge mag Narok kadhi kamano madhi nyaka e gwenge mag Kisii matudo gi ma bende ni osechopo kone gwenge gi sani. Gin ang'o gini ma Kenya Power keto ma pono ni samoro kata mana line go nyalo bedo gi ng'ikruok to jo piny por bedo gi stima mongirore? Kuonde ma nitie biashara kaka kuonde towns, e dier town wan gi line tabu mar town ok ng'eny ahinya kaka mar reserve. Mar reserve gima watimo en mana ni wamedo timo maintenance mondo walok poles ma ineno mek yien, waloko gi mondo waket gi concrete mek simiti gi mondo kata ka koro bang'e kata ka koro itimo maintenance to bro kawo muda kapok olok gi. Pogruok mane ma ka ng'adi pogruok mane ma nitiere kind pole mar yien gi mar simiti in terms of quality kata rang'iny mar teko sitima? Kar teko stima to ng'adi onyalo kawo teko stima te, lakini budho mar pole mar yien te ng'eni top kendo tinde quality mar yien tinde top piyo mamiyo waloko gi piyo piyo. Kiketo mar simiti cha ing'eni simiti budho. Koro kibidok kanyo kendo unless ng'ato biro tuome gi lori kata motore. To en gima kendo king'iyo mbele nikech ka koro pol mar yien cha bro kawo kata higni 5 tiloko to ma nyalo kata kawo higni 20. Koro ing'eni kaka biashara ineno ni keto pol mar simiti cha bro konyo. Kendo king'iye to be en gima maridadi moloyo machielo cha. Kendo tije yot, en tich ma kisekete to itweyo mapiyo piyo, miyo tich bet mayot. Owacho ni wach mar ng'ado yien gik machal kod mago kata mana e boma ma Nairobi samoro inyalo yudo ko olwer yien moro mondo chiw thuolo ne line mar sitima kama pod sitima ringe malo. Pogruok mane kata ber mane ma sitima maringo malo nigo mopogore gi mamoro samoro ma iketelo nikech nitiere kuonde moko kaka chuny boma ma ok ibi neno pole mar sitima to sitima go nitie kaka oringo piny. Ber mane ma ringo piny nigo
to rach mane maringo malo ni godo kata ber mane maringo malo ni godo e waya kod maringo piny ni? Maringo malo nigi weche mang'eny. Maringo malo ni en exposed, en kata ka winj madongo gi olware to stima nyaka lal. Kendo gik moko kaka koth mochwe gi yamo iyudo ka itiende witore line osim. To man piny ni ng'eni ber na ni gik man malo gi ok interfere kode. To gimotek go gi man piny ni ka shida moro wuok piny kae mondo iyud kama entie ema miyo bet matek matin. Lakini nitie machine minyalo luwo go line miyud go kuma entie. Lakini pinje mosedhi mbele sani tiyo gi line mapiny moloyo mamalo. Bech mapiny be ni malo moloyo line mamalo. Nikech en cable manyaka lose maber. Makata pi ok onego donje. Kendo kikete to nyaka kete nitie kaka ikete mafundi nyaka lose maber mondo kiketo nyaka kwoye wiye mondo kata ng'ich donje. Kata ka koro iloso ndara kapok gichopo kanyo to ging'e ni gini ni kae. Koro beche man malo to reliability mare to ni malo. Mamalo nigi weche mang'eny, pole ni ka, nitie waya, nitie fittings mikete. To mamalo ni be konyo nikech koro street lighting be koro ikete okonyo diriyo. Kamano. Moses Choni kawuok Ochiao Bengle Primary School. Transformer nitiere e school but anadak within 600 meters kawuok e school. Atim nang'o mondo ayud sitima? Moses kaka nowacho, Moses nyalo biro ofiswa ma Homa Bay to wanyalo timo ne design mar last mile mondo wachiw ka ministry. Bas wanyalo chike mondo omi mjumbe mondo lune. Pole. Omi mjumbe nyalo luone mondo giyud stima e gweng'no. Felix Odhiambo kawuok Ongata Rongai openjo ni ang'o momiyo Kenya Power ok nyal tiyo gi insulation cable moloyo keto jobeto kinde ka kinde ni beto yien? Pach Felix Nober. Insulated cable wasetiyo go kuonde mang'eny kaka Karen, kuonde ma yiende ng'enye. Kendo en gima wageno machiegni wabro loko kuonde ma koro ok wadwa ng'ado yien nikech environment be iwacho ni nyaka wang'i. Wabro ng'iyo kaka wanyalo loko waya mondo bed insulated. En gima wan go e program. Nitie jal moro mawuok Asembo openjo ni ang'o momiyo places kaka Rarieda, Asembo sitima lal seche te to tong'o yien bende owacho kama to onge yien. Openjo kamano. Response by KPLC is very low kata ni piny ahinya. Seche moko gitiyo kata mana dwe achiel mangima. Mar ariyo wacho ni golo sitima kidonjo kata gwenge moko machalo kaka Mount Kenya en gima yot. To kidhi e gwenge ma Nyanza kaka gwenge ma Asembo mochiwo go ranyisi iyudo ka samoro ng'ato chiwo nyaka siling 90,000. Ang'o matimore, pogruok mane manitiere kind gwenge mamoko gi Nyanza? Ok ang'e ni nitie pogruok moro amora, lakini kipimo stima ma Asembo mowacho ni Rarieda kaka nawacho cha, line ma Asembo mana Rang'ala mong'ado Bondo okalo Siaya mobiro Bondo modonjo nyaka Ndori koko chiko nyaka Asembo nyaka Luanda Kotieno. Koro line ni bor ahinya. Gima wasetemo timo waketo substation iluongo ni switching station Ndori mondo kony line no. To sani ageno ni jo Asembo okorach kaka chon, lakini boko ber ahinya. Koro wakwayo mondo gimiwa nafas kaka nawacho ni sani koro wadwa timo maintenance mar ng'ado yien ka wadok chien ma wadok nyaka substation ma Asembo Rarieda ka kendo line ma ketrako gero kabiro Bondo nyaka Rarieda nyaka Ndigwa bro konyo area no kabisa. Koro wabed mana gi geno, en mana collaboration gi ketrako mondo
los line madhi mochiko ndigwa mawachono. Mae nyalo kawo thuolo maromo nade nikech kaka nang'isi jopiny ok ong'eyo ketrako kendo gipenjore ketrako to en ang'o ei stima ging'e Kenya Power. Ketrako en wanyalo wacho ni gin partners wa to gin ema gigero line mar chumbe ka madongo mar 132 kV. Wase loso kodgi mae nie plan to poka gimiyowa tarik maber ma gini bro tim. Ma nang'isi mar Narok Bomet cha ma giwacho ni higni 2 orumo en kilomita 81 koa Narok nyaka Bomet. Koro moko gi to pod waloso mondo wanane kaka inyalo dhirgi nikech pesa ni be amane sirkal. Okay. Koro warito ka jatend ministry manyien odonjo eka giwacho ni ginyalo ng'eyo kaka gino bro wuoth. Adwa ni penja mi penjo moko ariyo ti wach gi wach ni mogik midwa nyiso nyikwa Ramogi Ajwang' mowuok e chunyi kaka jalony weche mag stima kendo engineer ne gin giwegi mondo giwinj ni mae gima owinjo bed ne timo to kotime kama to gima ber nyalo wuok ne jopiny mondo ywagruok kik bed ahinya. Mokwongo wach mar fuel ma iwacho ni ng'ado sama ng'ato ng'iewo stima ni en to dhi kanye? Fuel mane mitiyo godo e ng'iewo stima e loso stima to stima en mana pi gi turbines gi weyni to dhi kama ng'ato chope liel kode. Mana penjo kaka ng'at ma jadala mondo winja ne malong'o kasto gi wach ma in godo kaka jalony midwa ni nyiso oganda nyikwa Ramogi Ajwang' ni mako tim to wabiro bedo gi stima maber kendo wabiro bedo gi stima mang'adore kata malala kinde ka kinde gi namba mane wacha nyalo chiwo negi mondo gine ni ofise gi oyudo tich ma ondiknegi kendo ma gichamo e osara. Erokamano George. Wach FCC iluongo ni fuel cost charge. Fuel cost charge ni nie bill to en gi ok en fuel cost charge mane bill. Nitie fuel cost, nitie warma, nitie forex adjustment, gigi te nitie bill to wan wachoko gi behalf of government. Fuel cost ni en mo mitiyogo generation mar stima kuonde miluongo ni IPPs gi isolated power stations. Mago stations man Lodwa, man Wajir, Bandera nikech ng'eni nyaka joma ni kuonde machalo kamano be nyaka yud stima. Koro sirikal miyogi stima e yo mayot kendo charge mar tarif mana mar kaka joma ni e town to generators go tiyo gi mafuta. Koro magi en gimigoyo kwan dwe ka dwe basi kete bill. Ma tich ma EPRA matimo. Mana wacho cha. EPRA ma determine ni every month obro bet pesa di tikete bill. Watieko nitiere penjo ariyo. Chula Imbo osebedo gi sitima malal kinde ga kinde. Chula Imbo pare nitiere apaya mowuok Kisumu kiria Busia kapok ichopo Maseno dire kanyo. Ang'o matimore gi transformer makanyo? Mar ariyo nitiere penjo moro mabende odonjo kani gwenge mag Tim Lich Oinga ma yudore Migori aparo ang'o momiyo tudo sitima madhi Komenya Tim Lich Oinga area otamore alosa ndalo moko ni igole kawuok Homa Bay side site notamore kasto nyocha ne okel contractor mondo mi ogole from Uriri pok olose gin ang'o matimore mano kuom Enosho Walo wacho kamano. Mware nosno to nyaka kora kal namba ne kawatieko ka mondo los wang'iya ne gimomiyo line pok oger to en line ma jomage ma ne ochung'ne mondo anene kaka inyalo lose ka en gima inyalo losi. To mar Chula Imbo ni to mae be nyaka bed ni en mana area matin. Ok apani en Chula Imbo duto. Nyaka bed ni en problem shida mantie area matin ma. Okay. Bang' ma inyalo miya namba mondo walos gi jogo mondo atud gi engineer mantie Kisumu mondo los negi wachni. Right. Inyalo chiwo namba di koso abro mi namba gi? Ibro miya namba gi. Right. Now, wachni mogik achiel minyalo nyiso oganda nyikwa Ramogi Ajwang' king'iyo kamera ma mbele ni nyisgi gi chunyi duto te ni ma e gima owinjo bed ni watimo kaka oganda. Kaka oganda ma joluo an dakwawa ni mondo wang'i kaka wanyalo dongre weche stima makelonwa biashara e pinywa. To mae wanyalo mana timo ka jopiny ong'eyo kaka iketo stima e yo mayot. E gini nawacho ni adwa ni mondo ukaw thuolo ubi e ofis
Ofis kae nyalo ng'isi yo minyalo yude stima mayot. Kik waket gene joma wuotho e gweng' mang'iso ang'e ni joma wuotho e gweng' be winjowa. Giwinjowa kae sani. Koro akwayogi ni mondo gin be gibed joma beyo. Gikony jopiny. Ka gin gi shida jopiny be upenj kae kidwa chulo pesa to kik ichul pesa e gweng'. Dhi e ofis Kenya Power omiyi risit mondo ibed gi stima malong'o. Gimogik George. Yes. Adwa kwayo jopiny be ni sani wan gi gimiluongo ni self reading. Self reading ng'iso ni inyalo somo mita ni mar postpaid tioro readings. Sa ibro miyi kind tarik miore reading mari. To mae konyo nikech complaints mang'eny mon go gin make billing. To kaka koro ji medore, customers medore, koro meter readers be wan go matin. Koro wakwayo ni mondo wakonyre uru kamano. Mondo complaints odog piny. Mondo watine jopiny maber. Erokamano ahinya. Erokamano Engineer Adan Obiero. Erokamano kuom yudo thuolo mar loso gi Ramogi TV. Maduong' moloyo loso gi nyakwaro Ramogi Ajwang'. Kinyise kaka wanyalo yudo stima makare nyakwaro Ramogi. Erokamano kuom keto Ramogi TV e rameny piny odhiambo ma kawuono. Rameny ne menyore gi sitima kaka iwinjo ka wache gi engineer wuon. Thuolo machielo biro chako rwake kendo kata wabro manyo mamoko bende mawuok e gwenge mamoko makaluo mondo gin bende ginyiso ne gwenge gi chalo nade. Ka kamano Nyasaye mondo mi obed kodi wabiro tudore kata bro miyo engineer namba moko kuom yama ntiere kod penjo mondo mi omed wuoyo kode e lai mopogore opogore. Nyinga en George Bati Oriti Masani udu weche manyien sa 3 mobiro nenore ka kamano tawe koro mondo yud weche mamoko koting'o thapki. Chakre kawuono onge gimoro amora mibo nyiso Bihan boyiego. Oboyie koda. Welcome to Shabikila. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabikiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com